or belong to another class of society. To gik mosomo, gik ma janyuol bende ok understand. An kata sani nyathi kokelo na exercise, no me homework, I cannot help. I don't understand gik mipuonjo gigo. Ok en kaka chon. Mwaka ngene kwano da ngene kwano moriere ni. Geography ipuonjo gi sani, I cannot understand. Wan chon wang'eyo ne gik moriere ni. Emomiyo sani, it's difficult to blame parents 100%. The parents emo puonjo nyithindo. Nyithindo ipuonjo gi gima ng'eny ma parents is just a fraction. Ibro dhi kata na ine dala wibro edo ka nyithindu manie dala. Gin kucho, they belong somewhere else. They don't belong to you. Nyathina biro, nyathina kane tenu biro, ka nyise gimoro ka, teacher alisema hivi. Enje puonje mong'eyo. In kaka parent, ok ong'eyo nikech ok ijapuonj. Yeah. Emomiyo gik mwa feed go nyathi in the curriculum, in the society. Ka nyathi so watch TV. To neno ka an kake minister. Ayanyo nyawadwa. To ge watch TV. What do you expect? To kanyo kondik ni PG. Onge parental guidance. Nikolo nyathi kolo ke watch TV nikech ng'ato do yanyo wadgi. Are you getting my point? That is where the problem is. Nyathi somo giko neno kone ka jomadongo yanyore. Kiang'ano huyo ni mjinga. To nyathi be bulugi na mjinga. Because you watch a TV. To be okinyal tamo nyathini kiku watch TV. Why? Majodongo gi jotelo mose chiwo ranyisi marach. Mose chiwo ranyisi marach. They should not blame parents. They should not blame church. They should blame themselves. This has set a bad example. And when you see 2007-8, can it post-election violence? You think I put in watch TV.